Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar surrender. Haleluya! Aduoko ne Nyasach kwe erokamano. Onyasaye maber. Osemiyowa kinde machielo, odiechieng' machielo, odiechieng' manyien mondo mi wachak warom e nyime kendo wawache wachne. Amor janeno mara nikech adwa ni mondo wawuo e wach Nyasaye. Kamoro amora ma intie minena, akwayo mondo mi ibed mos, ibed piny, ichik iti, tiwinj gima Nyasaye nigo kuomwa, modwa ni mondo wang'e kendo wawinji okinyi machalo kama. Kuom nying iluonga ni Pastor Sam Boy, a e kanisa miluongo ni Cathedral of Praise Ministries, Kangundo Road Worship Center, wantie kamoro ni Njiru, along Kangundo Road, e dala mar Nairobi. Kanyo moyale injili, kanisa nitie machiegni kanyo ok obor gi barabara, en mana tuk, tok Ola petrol station mantie Njiru kanyono. Kibaro gi kanyo, tibiro yudowa toke kanyo, kata inyalo goyo simu madhi chiwoni. Adwoko ni Nyasaye erokamano kuom riti juma mangima mochako chopo kendo odiechieng' ma kawuono kendo wachako waromo e Lolwe TV. Nyasach kwe mondo ogwedhi mathoth kendo omed riti. O Nyasaye ma jaber, adwokoni erokamano kendo be nikech Lolwe TV kuom nafas ma gimiyowa mar bedo e kor yamo mondo mi waland injiri wach maler mar Nyasaye. Nyasaye omed gwedhou jo Lolwe TV management kaachiel gi ji duto te mantie e Lolwe TV. Duong' kod pak odog ne Nyasaye Jehova e polo malo. Adwa ni mondo walam Nyasaye kaeto wadhi e wach. Kamoro amora ma intie kul wi piny mondo odwok Nyasaye erokamano. Nyasach kwe in Nyasaye ma nyaka nene. Nyasaye ma jakedo. I Nyasaye ma jagweth. I Nyasaye ma jachwech polo kaachiel kod piny. I Nyasaye ma jarit, iritowa maber. I Nyasaye mong'eyo jogene kendo ing'eyowa nyaka gi nyingwa. Aduokoni erokamano nikech mane ichweyowa kendo iketowa pinyni. Kaeto kendo ichak imiyowa wachni Nyasaye mondo mi waluw kendo mondo mi oti e kit ngimawa. Aduokoni erokamano nikech Lolwe TV Nyasach kwe, gwedhie Lolwe TV Nyasaye kiting'e malo kendo imedo pare kinde ka kinde ndalo ka ndalo. Parie jotich mantie Lolwe TV Nyasach kwe, parie management mantie Lolwe TV. Aduoko ne Nyasaye erokamano nikech ang'eyo ni isetimo maber nikech jo, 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 jo Lolwe. Nyasaye aduokoni erokamano kendo nikech janeno mara kamoro amora ma entie, Nyasaye dwaro ma en go. Alamo ni mondo mi iduoke kendo itimne maber. Ipare Nyasaye, duong' mari mondo mi onenre e kit ngimane, gweth mari mondo obed e kit ngimane. Nyasaye itimne maber mondo obed janeno ni Nyasaye osetimona. Duto nyalore, antie kod yie e nyingi, e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen. Nikech Nyasaye Nyasaye ma jaber osemiyowa thuolo. Adwa ni mondo wadhi e buk mar Nyasaye, Muma mar Jeremia. To wach wi wach madhi wuoye kawuono en ni Nyasaye ma jaduoko. Nyasaye ma jaduoko. Mano e wi wach madhi wuoye. To adhi somo e bug Jeremia Sura 33, adhi somo matindo 1 nyaka 3. To Muma wacho kama: Ruoth Nyasaye ne ochako owuoyo gi Jeremia kane Jeremia pod otwe e la, pod otwe e laru mar od jorit. Nowachone kama, An Ruoth Nyasaye mane ochweyo piny, mi oloso kendo oguro motegno. Nyinga en Ruoth Nyasaye. In Jeremia, awachoni niya, Luonga, to abiro dwoki, kendo ananyisi gik madongo kendo malich ma ok ing'eyo. Nyasach kwe en Nyasaye mane ochweyo gimoro amora. Nyasaye nochweyo dhano e kido mare owuon. Nikech Nyasaye wacho ni nokudho ne dhano muya ma dhano obedo gi mangima. Dhano en osiep Nyasaye kendo Nyasaye ohero dhano. E buk mar Chakruok, Muma wacho ni Nyasaye ne dhiga odhiambo kodhiambo kodhi limo Adam kod jaode ma Hawa. To gibedo kod cho, Nyasaye ne bedo kod chokruok gi jogi. Matiende dhano en osiep Nyasaye. Nyasaye ohero dhano. Nyasaye ohero mondo mi obed gi chokruok gi dhano, obed gi lalruok gi dhano, obed kowuoyo kod dhano, obed kopa, opimo paro mar dhano kendo ong'eyo gima dhano paro. Muma wacho ni chieng' moro achiel Nyasaye nowuoyo gi Jeremia kendo mar ariyo. Wach Nyasaye nochopone mar ariyo. Muma wacho ni Ruoth Nyasaye ne ochako wuoyo gi Jeremia kane Jeremia pod e twech e laro. Ruoth Nyasaye ne ochako. Ndiko machon wacho ni kendo wach Jehova nobiro ni Jeremia ndalo mar ariyo. Matiende ni nitie diere moko ma Nyasaye nosewuoyo kod Jeremia. To koro ma ochako biro kendo ndalo mar ariyo mondo mi owuoye gi Jeremia jatichne. Nikech Muma wacho buk mokwongo mar Jeremia sura mokwongo wacho niya ni Nyasaye nokono Jeremia nang'eyi kapok ochweyi ei minu kendo naluongi kane pok onyuoli. Mati Nyasaye ong'eyo ng'ato ang'ata sama pok pod in ei mamau, kapok omak ichni, Nyasaye oseng'eyi. Kapok onyuoli, Nyasaye osemiyi nyaka nying. Kapok ichako wuoyo, Nyasaye oseketo gimoro e chunyi maiye. Miyo Nyasaye nong'eyo Jeremia kapok omak ichne. Miyo ng'ani en jatich Nyasaye mane Nyasaye noseyiero ni biro tiyogo kendo biro wuothogo. Omiyo Muma wacho ni Nyasaye nodhi ir Jeremia mar ariyo kendo chako wuoyo kode ma Nyasaye ofwenyorene ma Jeremia owinjo wach Nyasaye ma Nyasaye nokono Jere kendo Nyasaye nokono Jeremia ni an Ruoth Nyasaye mane ochweyo piny. En mane ochiwo piny moloso piny mogurore motegno. Ni kendo wacho nang'o? Ni nyinga en Ruoth Nyasaye. Jeremia ok ne kiaye. Jeremia noseng'eyo Nyasaye. To Nyasaye chako nuone kendo nyinga en Ruoth Nyasaye. Jeremia ok ne kia ni Nyasaye ne ochiwo piny moguro motegno. Jeremia nong'eyo to Nyasaye chako parone kendo mokone an mana chiwo piny kendo maguro motegno. Nyasaye mane oketo mise mag piny. Jeremia nong'eyo. Nyasaye ne parone mondo mi ong'e ni kare Nyasaye no pod nitie kendo pod wuotho kode kendo pod nitie kode. Nikech ang'o? Nikech gimomiyo Nyasaye nonyise kamano, Jeremia ne nitie piny twech. Ne en e od twech. Muma wacho sama Nyasaye nofwenyone ne en e laru mar od twech. Ne en e laru mar od twech. Onge kuma nonyalo dhiye, ne ok onyal wuok oko. Nikech ne en e piny mar twech. To sama wuoyo ne nitie ji mang'eny mantie e twech. Giparo Nyasaye ok negi e twech kama gintie cha. Giparo Nyasaye ok nyal wuoyo kodgi e twech kama gintie cha. Giparo Nyasaye onge ei twech kama gintie cha. Nyasaye kare nenogi. Ei twech kama intie ni Nyasaye neni. Twech ma intie motweyi, gik momaki, madeyi kendo mahinyi, Nyasaye nenogi. Kik ipar ni Nyasaye ok negi. Muma wacho Nyasaye neno gigo nikech noneno Jeremia kane od twech. In e Jeremia masani mar Nyasaye, Nyasaye neni kama intie od twechno. Gimoro amora madiyo kit ngimani, gimoro amora momaki, gimoro amora ma sandi, gimoro amora mamiyo pachi ok ti maber, gimoro amora mineno ka diyi. Nyasaye neni kama intieno. Kendo dwaro mondo ogoli e twech kama intie. Nikech twech ng'eny. Ok en jela kende ma kawaida twech ma ng'ato nyalo dhiye. Twech ng'eny e kit ngima dhano. Otweyi in kijana matin ok inyal kendo. Kata in nyako matin ok inyal dhi ka tedo. Mano en twech mosetweyi. Otweyi mikoni ni tich onge Kenya ka kata somo to kare jonge ji tiyo. Gik ma ji tiyo donge ji tiyo. Ang'o mi into wacho ni tich onge? Tich nitie. En man twech ema nitie tie motweyi. Ok inyal yudo tich. Otweyi ma kata ot ok inyal bedogo. Niwach ni koro anindo e ot agero ot maber. Twech motweyi. Otweyi ma kata ohala kichako to lam lama lama gik moko ok timreni maber. Ohandi ok dhi kuma ochomo kuro nikech otweyi. Intie od twech. Kama intieno mineno ka piny odino ma gik moko maki intie gi kes ka gi kacha intie kod gope ka gi kacha mago gik manyalo tiyo kit ngimani to Jehova Nyasaye nene kawuono kendo wacho ni sama koro otweyino wachne mar ariyo koro biro iri Ji te ni kanisa ma gidhiye, kata an ni kanisano. To samoro chopo kama koro kanisa okony, chopo kama koro geno ma an go kuom dhano okony, chopo kama koro pesa na ma an godo okonya, chopo kama koro somo ma an go okonya, chopo kama koro wedena ma an go madongo masebedo kadewo okonya, chopo kama koro kata jonyuolna ok nyal konya, owadwa kata nyamera ok nyal konya, adong' kenda. Gik moko te omoko, adong' kenda. Nikech sama gimoko e kit ngimani no, sama gimoko e kit ngimana no, an awuon, an mawinjo gima timre kuoma, ng'ama chielo ok bi winjo. Gima maki no, in iwuon in ming'e kaka omaki, in ming'e kaka odonjo kuomi, gi kaka ohinyi, gi kaka otimi, gi kaka osandi. Ng'ama chielo ok bi winjo, kata ipimone, ok obi ng'eyo. In iwuon in ming'eyo kendi iwuon. Miyo kare an emonego atang' e kit ngimana nikech an ma gino maka. Diyie ni gima omakino nitie kod yo moro monyalo wuokgo. An ana ng'at Nyasaye, alando mana wach Nyasaye. Mano kende gima omiya. Omiya mana lando injilino kende. To mana wuoyono kende, mano e gima Nyasaye omiya. To mana lamono kende, mano e gima Nyasaye omiya. Onge wach machielo ma jachako mede. Maber abiro koni kata ne otim kama, ah, ah, an gima Nyasaye omiya ema chiwo. Muma wacho niya, ni Nyasaye nokone Jeremia ni luonga. Ei, kare, kare Nyasaye ong'eyo ong'eyo ni nitie gimoro ma katimo to dwarona duto te gi chandruokna duto te gi gimaka duto te dhi gonyore kendo dhi weya kendo gidhi ringo kendo gidhi lal. Muma wacho niya, luonga. Nyasaye ok okon luong babau monyuoli, ok okon luong miru monyuoli, ok okon luong chuori kata chiegi, ok okon luong kata nyathini, ok okon luong kata boss mari, ok okon luong kata ng'ata ng'ata mochweyo. Ah ah. Owacho ni luonga an Nyasaye. Ji adi manyalo kawo sagi mondo oluong Nyasaye sama weche omoko, sama pek nitie, sama gik moko odiyogi, sama wang'gi koro yuso ma ok gine gimoro, sama pachgi lal, modhi ogo chonge piny mobi e nyim Nyasaye, mokono Nyasaye ni adwa luongo nyingi sechegi, to gik momakagi, masandagi, machetho kit ngimana gi, adwaro ni mondo chakre kawuono ilona. Ji adi manyalo bed go chonggi piny maluong nying Nyasaye e seche ma weche omoko? Nyasaye wacho ni miyo mana gimoro achiel kende, luonga. Luonga. Ji adi manyalo luongo nying Nyasaye? sama weche tek. Mondo ing'e Nyasaye moluong Nyasaye. An ana pasta. Ok akoni mondo ibi ibi ira. Akoni in iwuon, mano ema wacho ka, in iwuon luong Nyasaye. Ok aluong ni Nyasaye an. Nyasaye nokonyiso Jeremia ni luong luong na luong Nyasaye nikech jo-Israel. No. Mano be nitie sechene. Lakini nitie seche moko ma Nyasaye dwaro ma in iwuon ema iluonge. Ok iluonge kokalo kuom ng'ama chielo. Luong nyinge. Owacho kama, ni in Jeremia awachoni niya, luonga. In atieno kama intie, in odhiambo ka gowino, in odoyo kod okech kama intie. Nyasaye wacho ni luonge, luonga. Mano e gima Nyasaye wacho kende. Gima osechando chando chuny mang'eny no, kawuono kiluongo nying Nyasaye, miluongo nying Jehova, to dhi rumo. Luonga. Muma wacho niya, in Jeremia, awachoni niya, luonga to abiro duoki. Kare wasebet mana e gik moko monego bed ni osetimore chon to ok wang'eyo, waling' aling'a nikech kosa marwa mar ok waluongi. Ok waluong Nyasaye. Owacho ni mondo waluonge e seche machalo kamagi. Ni to nitie gima osesingonwa ni obiro duoko. Matiende kare nitie duoko sama waluongo nying Nyasaye. Ok bi a nono to be ok bi rem. Okono obiro duoko to obiro nyisowa gik madongo. Owacho niya, ni luonga to ananyisi gik madongo kendo malich ma ok ing'eyo. Nyathi Nyasaye adako ni nitie gik moko madongo ma wan pok wang'eyo. Nyasaye mong'eyo gigo. Nitie gik madongo manyalo timre e kit ngimawa ma wan wawegi kare pod wakia. Nyasaye mong'eyo gigo. Ing'eyo mang'eny ndi, gik moko ing'eyo mang'eny ndi, in gi ujuzi mang'eny sana mar higni mathoth. Experience in go. Gik moko misetimo dongo. To Nyasaye wacho ni kiluonge to eka obiro nyisi gik madongo mohingo in ming'eyogo kata misetimogo. Kar wasebet mana kwa wasebet ga bet e wi gik moko madongo monego bed ni waseyudo kata ma wan go kata ma waseng'eyo kuom Nyasaye to mana nikech pok waluonge omiyo gigo pok wang'egi nyaka sani kendo pok wayudogi kendo pok wafwenyogi nyaka seche machalo kamagi. Ng'at Nyasaye iparo nade? Nikech iwacho ni gik madongo ok obiro nyisi, nyaka moko nitie mopondo. Eh, Nyasaye ni Nyasaye maduong'. Ayie kuome. En gi gik madongo kaachiel kod gik malich mowacho ni odwa ni mondo onyiswa kawuono. To ka Nyasaye owuon osewacho kama, ni entie kod gik madongo gi malich modwa ni mondo onyiswa, to kare koro ang'o matek? Ang'o matek? Ok owacho ni wago nduru. Ah-ah. Ma bende ok en mar ywak. Ah-ah. Ma en mar luongo nying Nyasaye. Ma en mar luongo nying Nyasaye. Matiende ni sama idhi luongo Nyasaye, tidhi nyise gima nitie e kit ngimani, idhi nyise gima nitie e chunyi ma iye, idhi nyise gima sandi, idhi nyise gima idwaro, idhi mondo nyise gima idwaro mondo iyudi, gi kama idwaro ni mondo ichopie. Idhi nyiso Nyasaye gik moko te. Matiende ni ikawo chunyi ma iye tiolo kuom Nyasaye. Gimoro amora mantie e chunyi tidhi golo oko e nyim Nyasaye. Tikoni Nyasaye ni kawuono to abiro iri, abiro e nyimi nikech gima kama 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 mosebedo ka timre e kit ngimana adwaro ni mondo obed giko. To lokruok obedie taneni Nyasaye ka in emiwuotho e kit ngimana kendo itimo madongo kendo itimo mabeyo. Diherie mondo mi gima kamano timre e kit ngimani? Nyasaye ok en Nyasaye ma jamiriambo. Nyasaye Nyasaye en Nyasaye ma jang'wono. En Nyasaye ma jahera. Ohero ji duto te. Nyasaye ok opogo ji mowacho ni ma ema ahero to ma ok ahero. Ma ema anyalo winjo dwonde to ma ok anyal winjo dwonde. Ah ah. Muma ok wach kamano. To wakoni, ka in ema iluongo Nyasaye kendi iwuon, midhi e nyime, miluonge kaachiel gi dhogi ma, ma, dhogi gi lewi ma iye, mikone ni Nyasaye adwaro kama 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 kama. Akoni ni nitie pogruok maduong' sana iluongo Nyasaye direct. Kogolo gino to ogole chuth, koketo to oketo chuth, ok ochak odhi to kendo ok ochak olal. Nikech en Nyasaye. Iwinjo konyiso Jeremia nang'o? Ni an Nyasaye. Orukore ni, ni nyinga en Ruoth Nyasaye. Kendo kwa okone maber ni an mana chweyo gik moko duto te. Nyinga en Ruoth Nyasaye. Matiende ni mondo Jeremia, Jeremia ong'e ni to kare ka koro en ochwe gimoro amora to kare gik moko thindo thindo mantie e kit ngimawa kagi to gin ang'o? Ginyalo bedo gik moko kuom adieri. En mana dhano owuon ema miyo gik moko bedo mapek e kit ngimane. To mano e gima ne Yesu owacho e, e buk mar e buk mar wasom kodi kama ne Yesu wuoye kawacho weche ainago nikech Muma wacho ni owacho ni Muma wacho ni Yesu ka noneno dhano to noneno negi oruma. Ka noseneno negi oruma to Mathayo 11 wacho kama. Owacho ni biuru ira uduto mujony kendo bugaguru mapek mondo amiu yueyo. Iwinjo wach Nyasaye? Jeremia wacho ni Nyasaye wacho ni luonga, luonga, luonga. To Yesu to wacho niya ni biuru ira, biuru ira. Matiende ni kiluongo Nyasaye kata kidhi kuom Yesu to gik mogangore kuomi mapekgo dhi lor piny dhi dong'. Biuru ira. Un duto mujony kendo mugangore mapek mondo amiu yueyo. Matiende ni kare ong, kare nitie seche moko, kare nitie ng'ato kamoro mogangore mapek. Ng'ato nitie kamoro ma onge kod yueyo. Ng'ato nitie kamoro mojony seche duto. Ng'ato nitie kamoro moting'ore mapek seche te. Ng'ato nitie kamoro ma chunye omokoga. Ng'ato nitie kamoro ma pache samoro lal. Ng'ato nitie kamoro ma gombo mana tho. Temo mwacho ni biuru ira. Ng'ato nitie kamoro ma tuo obaro ndasi. Ng'ato nitie kamoro ma chandruok obaro ndasi. To Muma wacho ni biuru ira. Kare ji ogangore. Kare wagangore e gik mapek, gik mang'eny, gik mathoth ma Yesu dwaro ni mondo wago walony piny. Mondo mi odhi omiwa yueyo. En yueyo ma kosemiyowa to en yueyo ma onge ng'ato kendo nyalo chako golo kuom machak duog gik mapek e wiwa kendo machak miyowa machak keto ting'o gik mapek nikech eto nyalo be ing'e ni ketne kit ngimani gimineno no ni duong' kendo pekno kendo ingino en gima tin sana kuom Yesu wuod Nyasaye en gima odwaro mondo mi imiye gino nikech in iwuon to ok inyal. Matiende ni kare dhano gi pache owuon, dhano gi tekone owuon, dhano gi dwarone owuon, kare nitie gik ma ok ginyal. Ibed ni in gi pesa, nitie kama pesa ok nyal tiye. Ibed ni in gi somo, nitie kama somo ok nyal tiye. Ibed ni e dala maduong', kare nitie kama dala maduong' ok nyal konyo. Ibed ni in ng'at machal nade, kare onge. Kod ibed mana in gi, in gi, in gi piny mangima imako. To nitie kama ochopo mogoye kidi. Ok odhi mbele. To nitie ng'ato manyalo konyo. Nitie ng'ato manyalo chiwo. Nitie ng'ato manyalo golo. Nitie ng'ato manyalo kelo maber. Nitie ng'ato manyalo golo maricho. To kelo kwe e chuny ng'ato seche mowinjore. Jawinjo mara, iwinjo wachno nade? Donge ineno kaka nitie seche moko ma gik moko kethre aketha mana nikech ling' mari. Seche moko gikethre aketha nikech waling' ok wadwa luongo nying Nyasaye. Seche moko gikethre aketha nikech waling' waparo ni gigo biro losre kendgi giwegi. Onge gima nyalo losre kende kosechako kethore. Nitie mana in iwuon ema nyaka ikaw hatua mondo mi ilos gik moko odog e wang'e makare. Donge ineno ka koro kenyni kethre tiling' aling'a ing'iyo ang'iya ineno anena. Kar mondo mi ikaw hatua mondo mi ilosi. Onge ng'ama biro losoni, in iwuon ema nyaka ilosi nikech in mane ichake. Koro in ma nyaka ilose kama ochopeno. Kama entieno in ma nyaka ilose. Adwa ni mondo alamie kod ng'ato seche machalo kamagi. Kamoro amora ma entie, adwa ni mondo walamie kodi. Nyasaye dhi timo maber. Ujanyalo. Tibiro timo neno ni kare Nyasaye no otimoni maber. Adwa ni walame gi ng'ato. Kama entie kul wiyi piny mondo walam Nyasaye. I Jehova Nyasaye mangima. Isewacho Nyasaye ni in mane iguro piny kaachiel kod polo. Isewacho ni in e Nyasaye Ruoth Nyasaye kendo Nyasaye mangima. I Nyasaye ma jaloyo, i Nyasaye ma jakedo. Loch duto te nitie kuomi, nitie lweti. Gweth duto te a kuomi Jehova Nyasach ngima. Onge matek manyalo tamore kwaluongo nyingi. Alamo ne janeno mara seche machalo kamagi. Ni mondo Nyasach kwe gima nitie e kit ngimane Oluongi e nyingi Nyasach kwe, olokie pache ma iye mondo mi ong'e ni kare Nyasaye manyalo gik moko duto. Ong'e ni Nyasaye ma Jehova, Nyasach polo kaachiel kod piny, onge matek manyalo tami. Oloke nyaka chunye ma iye, oloke nyaka pache ma iye, olokie kit ngimane mondo ong'e ni kare inyalo. I Nyasaye ma ok lokre. Aduokoni erokamano. Duong' kod pak odogni e polo malo. E nying Yesu ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen. To gik mowacho gi moko samoro ok nyal timore e kit ngimani. Nyaka ilok pachi milok chunyi ma iye mondo mi oriere tir gi Nyasaye. Koseriere tir gi Nyasaye, sama iluongo nying Nyasaye, Nyasaye winji direct. Gimokwongo monego ikwong itim mondo ing'e Yesu Kristo Wuod Nyasaye, iyud warruok mondo mi iluw Yesu. Kiseyudo Yesu, tidhi go chongi piny, tilamo, iluongo nying Nyasaye. Duto biro nyalore. Onge mapek mabiro nyale. Warruok be en gima mit malich kendo gima yom. De en gima rach kata matek dikoro ok asebetie. Ndalo mwabete gi te, wabete nikech ogima yomnwa kendo gima nyalore e nying Yesu. Miya neno alam kodi lamo mar warruok. Kamoro ma intie, wachi ni Ruoth Yesu, abiro iri tinendeni mondo iwar dhood chunya, ing'won-na richona, iketa abed ng'ama kare kendo ng'ama ler. Ruch nyinga e kitabu mar tho, to ndik nyinga e kitabu mar ngima. Analuwi kendo anatini. Duong' odogne polo malo e nyingino maler. Alamo. Amen. Kilamo lamono, many kanisa maber mipuonje wach Nyasaye maber ma injili nitie malong'o tibiro tegno e Kristo. To kilamo Nyasaye biro dwoko lamo mari. Adwoko ne Nyasaye erokamano seche machalo kamagi. Daher mondo mi amiyi nambana mar simu minyalo gochogo, wanyalo winjorego, wanyalo lamogo Nyasaye. 0722 944 623 kata 0731 495 873 mano Airtel. Nambana nie screen ka. King'iyo screen ka ineno nambinego kanyo. Adwoko ni Nyasach kwe erokamano. Nyasaye omedu gwedhu mathoth. Wabiro nende kendo juma manyien. Ng'wono. Shalom. Amen. Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te, arangi. Akwayi.